Mana kaka nasenyisi Cleo ni teko mar juogo ushuru mang'eny mar piny oket e lwet sirkal mamalo. Kaontis wa ng'enygi gin king'iyogi gin consumers mag ushuru gi. Teko mar juogo ushuru mar kaunti tin gin ga mana property rates to gi entertainment tax mane makatibo miyogi. Omiyo gima gichoko tin moloyo gima sirkal mamalo choko. To king'iyo adieri kata king'iyo mana kara County Allocation of Revenue Act nyiso niya ng'eny pesa madhi e kaunti sirkal mamalo matimore nade ema miye. Sirkal mar kaunti to juogo pesa e yo matin. Gima timore e counties wa en ng'eni seche moko gimomiyo pok wadhi kabisa ne governors wa en nikech mokwongo ni wang'i wach mar ushuru ni. Ushuru waseng'eyo ni ng'ama juoge mang'eny kabisa en national government. E gimomiyo nyo wadiyo president ni we juogo wa pesa mang'eny ma dhi ngo teko wa mar dak kata cost of living. At county level gima koro wayudo ni pesa nikech en gima ichoko tioro ne ok ti kod gi e yo maber. To kata king'iyo the budget lines magi kata kaka the budget let's say budget ma koro nyorumo sane ni ma 2023-2024 iyudo ka targets magi chiwore as governors mondo mi kata ka pinjewa makaluo iyudo ka Homa Bay keto gik miluongo ni facility improvement financing almost 1.8 billion. Migori to dwa kete milion 140 manyiso niya gidwa kawo mechanism matiyo matek mar choko ang'owa ushuru. Iwinjo. Koro gimomiyo wang'iyo niya ushuru moro ma domestic ni king'iyo at county level iyudo ka domestic revenue mo oweni county nyalo choko gimiyore target moro ma piny kabisa nikech gimbe gidepend on national government mondo miyo gi ang'owa momigi pesa. Manyiso ni in nutshell king'iyo gini matut counties gi be contribute ne pek mar ngima ma japiny yudo nikech kose choke ka in terms of taxes ioro ne gi share. Iwinjo mane kaka budget entie ioro share turi madhi e county. For instance inyalo yudo ni Migori or ne equitable share bilion 8 kata bilion 9. Bilion 8 kata bilion 9 ni sirkal ne onge kode in kod ane mwa choko pesa ni. Koro magi wacho ni government hold the public money in trust. Manyiso ni giting'o mana pesa no e wiwa wa en trust gi wanyiso ni wa delegate powers magwa wamiyo jowa mwayiero mondo giti gi pesa ni e yo mowinjore kuomwa. To gimiyudo ni tok mano pesa ni koro ok tiyo mang'o makare. Gima wadhi penjo governors as young people and very soon ni governor wadwa ng'iyane 2022-2023 nyo iseyudo bilion adi maybe nyocha en bilion 10. 2023-2024 be koro nyo orumo nyocha en bilion adi maybe en bilion 10. Manyiso ni sani be 2024-2025 odhi koro bilion 10. Manyiso ni the first 2 financial years morumo ni iseyudo bilion 20. Wang'iye projects kwa were gi mag CDF mag wabu